Achiwo ne Yesu duto, kata teko ma an-go. Apako nying Nyasaye motimo na ng'wono kendo nyadichiel mondo ayudra e studio ni mar Lolwe TV, kama nyithind Nyasaye mamoko oseyienwa ni mondo wati kod biasachgi, kod mwandugi, kod riekogi ka wayalo wach Jehova Nyasaye. Mane momiyo agoyo erokamano maduong' ne Nyasaye maratego motimo ng'wono maduong' mondo wachak wayudre nyadichiel kendo e wach modhiero piny ni ng'eyo, kendo e wach ma piny ogwenyore godo. Oganda mawinjo wachni kendo timo ndiko lerona ni gin oganda mobolore e nyim Nyasaye kendo mong'eyo gima nade ma injili timo e kit ngimagi. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso kore e piny Kochia Makamenya. Nyasaye maratego ma japar ji nopara kaseleo ka weche moko ne tek kuoma, kendo kata gima long'o mana nyalo fulo e nyim oganda ne onge. Nyasaye nonena kuro, nowara mowira kod mo, kendo yiena mondo ayal injili mar gony mar jomotwe, injili makelo ngima, kendo injili maloko. Mane momiyo ka an kata an kod moro maduong' ating'o nying Nyasaye malo kuom hono mosetimo. Bende agoyo erokamano maduong' ahinya ne oganda Nyasaye moseyie mondo wati kod facility margi ka wayalo godo wach Nyasaye. Ka eri ni chunya nyisa ni mondo agoyo erokamano mokwongo tik ne jago picha mara magena ahinya kendo mahero, wuoyi matin. Nyasaye mondo ogwedhe ahinya. Bende agoyo erokamano Director Sam Ochola ma oloso TV machal kod ma, kaeto yie mondo injili oyalie, kendo jatelo mar Niko Kelo gi timne kod staffne. Nyasaye maratego no mondo ogwedhu. Bende agoyo erokamano ne Bishop marwa Julius Otieno wuod Odondi kuom thuolo maber mosemiyowa mondo wayal wach Jehova Nyasaye, kendo kuom tich motiyo. Nyasaye mondo ogwedhe. Bende adwa goyo erokamano maduong' ne oganda mosechung' gi wach Nyasaye, kendo pile Nyasaye maratego no mondo ogwedhgi. Owadwa Lawrence kane baba dogo, Nyasaye mondo ogwedhi, kendo gimoro amora misetimo ok nodhi nono. Ruoth mondo ting'e malo kendo mondo omak badi. Ne jowadwa ma Kochia duto ma pile ka pile goyo na sime, kata obedo ni ondiki e kitabu janabi ok miduong' e gwenge, hata aseneno gik malong'o ma jo Kochia osetimo ka gigoyo simu, kendo ng'eny gi jiwa, ng'eny gi advisor. Erokamano. Wuora wiya ok nyal wilgo jaduong' Charles Ouru Ore mane wuora modong' e dala ka gin kod Peter Were Ore. Nyasaye mondo ogwedhi kama gintie nikech gisetiyo ne Jehova Nyasaye. Owadwa Kennedy Otieno Wiso, Nyasaye mondo ogwedhi. Famili mara kapoting'o jaoda Mary Atieno gi nyithinda, Nyasaye mondo ogwedhi. Ruodh Ogai, Apollo Bwana wuod Karachuonyo, Mama Lilian mamin Vera Mandamu Horoni, Nyasaye mondo ogwedhe. Kendo Geoffrey Onyango, Susidi Saina Dandora Kalejo kanyo, Nyasaye mondo ogwedhi. Wiya ok nyal wil gi tich Nyasaye mosetiyo Nyasaye gi kinda kendo mosemako badwa e injili ni. Owadwa Cornel Obuny, Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere, kendo owadwa Pastor Dan Owade kanisa me Kubudho, ebe Nyasaye mondo omak bade. Japuonj Joseph Papa, Nyasaye mondo ogwedhi. Dan Mawuodo Yiete ma seme Miranga Saro dak Kabiria, ebe Nyasaye mondo ogwedhi. Moloyo antie gi mheshimiwa ariyo, Nyasaye nowalo gibedo gi tine jopiny, to kata kamano giluoro injili, gisebedo gigochona kendo gisejiwa weche moko. Mheshimiwa MP ma Ugunja Opiyo Wandai, jaduong' kama intie, ibe Nyasaye mondo omak badi. Kendo MP ma Wendo Walter Owino Sirawa, in bende Nyasaye mondo timne ng'wono, gi joma moko mang'eny ma samoro ok da full nyingegi duto. Bende jok mochung' gi injili ni ging'eny, aseneno ka gin ji moyie mondo injili oyal. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Kata in minena kama intiere, amor kodi nikech chunyi waloni ni mondo itine Nyasaye. Nyasaye ni kotine to ebo tiyone oganda Nyasaye, nikech nowacho ni wando watine to en to mondo ogwedhwa. Nyasaye biro gwedhi. Chungi injili, mane momiyo namba na nitiere kanyo. Wabiro lamo e wach Nyasaye moro amora ma in go, kata wach matek machalo nade misetemo to kotimore maber. Nyasaye maratego no biro chung' kodi, enomak badi, enoumi kendo enotini. Go namba no ero mondo wawuoye weche matek go te, kendo kata ka in gi gimoro ma chunyi nyisi ni mondo ichungo gi injili,
tiye tiye ka jomoko bende timo. Nyasaye no ero nomak badi kendo no umi. Ok adwa na wuo mang'eny nikech an kod wach malong'o moda keti it oganda e piny ngima. Nyasaye no manowala moda tine e mokela ka. Omiyo an kod wach madwaro ni mondo awachi kendo Roho ma Nyasaye ochika e wach marang'ongo e koro jumani. To kapok awacho to akwayi ni kama intiere no goye chongi piny mondo walam Nyasaye. Nyasachwa kendo wuonwa man kod teko, Nyasaye man kod ng'uono, Nyasaye man kod hera, Nyasaye achiel kende manyoro matinende manyaka chieng'. Hosana Ruodh lela, chunya ogeni, chunya oheri. Aseneno gik malong'o misekete e nyimwa, isetimonwa gik madongo mane ok wapar ni notimrenwa. Isemako yembe mosefuto matek koketho kendo duwo kendo njawo weche mane waparo ni notimrenwa. Nyasaye ka dine onge in to dikoro ndachwa onge. Kata weche malong'o ma nyithindo osepuonjwa gi dine ok wawinjo, dine ok wamako, dine ok orito wa yaye Nyasaye. To kokalo kuom ng'uono maduong' mane itimo ka gima malong'o kata mawakelo e nyimi onge, Nyasaye semako badwa. Omiyo chunya ogeni mang'eny gokinyi masani. Igwedhwa kendo igwedh studio ni. Igwedho jowinjo gi joneno te machalre. Oganda matiyo ni bende mondo mak lwetgi Nyasaye. Weche matek ma josigu oketo Nyasachwa. Obedo badho mochung' machalo got. Yaye Ruodha mi mondo wafuka wakadho kwa dhi loka kocha. Mondo wane teko mang'ongo yaye Nyasaye. Ne wach manade mikete chunya gokinyi sani. Ruoth akwayi jal mawinjo kendo maneno. Nyasache polo igwedhe kama entie. Obed kata wach matek manyo temo gi riekone gi mwandune to ok osetimore malong'o. Wuonwa to ok onyal, in minyalo nyalone. Nyalne kigole kitanda mar midekre, nyalne kichopo kode wuoth, nyalne kimanyo ka school fee, nyalne kimiye ka chiemo, kimiye law, madorwaki kimiye ot madodagie yaye Nyasaye. Onge gima tek mosetami timo. Solomon ka Daudi ong'e timo nendi pile. Ayubo wacho weche madongo kuomi, Daudi siro gik malong'o misekotimo. We wabe kawuono mondo wasir nikech in ema in kod loch, in kod teko. Inyalo yore duto te yaye Jehova. Nyaka mago mokwa penjo medi kuom ng'uono e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende kaminena akwayi kuom ng'uono bolri mondo wachi ni amen. Mondo Nyasaye oting'i malo kendo mondo ogwedhi. Adwa somo wach mondiki e kitabu ma Johana 10:9 matiendo 2 mawacho kama: Eka askeche noloso osimbo mar kudho mi gisidhone, kendo ne girwakone kandhu makwar. Ne gisiko gidhi ire ka giwachone ni, Ruodh jo-Yahudi mondo odag aming'a. Lembe bende ne gisiko ka githalo. 8 wacho ni, kane Pilato winjo wachno, luoro nomake ahinya. Omiyo nochako odok e od bura mi openjo Yesu niya, iya kanye? To Yesu ne ok odwoke. Pilato nopenje ni, itamori loso koda? Donge ing'eyo ni an gi teko mar gonyi kata mar gori e musalaba? To Yesu nodwoke niya, ok dibedo gi teko kuoma kata matin, kada ok teko nobiro ni koa malo. Kuom mano, ng'at mane oketa e lweti nigi richo moloyo. Adwa wuoyo kuom wach miluongo ni nengo. Adwa ni mondo iwinja maber. Wach miluongo ni nengo. Ang'eyo ni ing'eyo dholuo kamili. Kendo ka wawuoyo kuom nengo, ting'eyo the meaning mar nengo. Chunya nyisa ni kata in isepenjo weche moko. Kendo kata kidhi e chiro, kata kidhi e duka, kata kiwuotho, inyalo penjo nyaka nengo mar dhiang' midwa ni mondo ing'iew. Inyalo wacho ni mano tek, inyalo wacho ni mano ber, inyalo wacho ni mano yom. Ang'o momiyo gigo yom? Nikech nengo mogoni no, samoro king'iye to ihewe. Tang'o momiyo wacho no tek? Samoro nengo mogoni no king'iye tiwacho no tek, ohewi. Kiwuoyo kuom nengo to ji te me piny ka mangima, an kod yie ni dakika moro kata chieng' moro didek isewuok mondo idhi ng'iew gik moko, kendo sami chopo kuro tikwong ipenjo sukari di pesa adi. Ogoni nengo ne iwinjo, ipimo ratil mamare, kaya tiwachi sukari ne nyalo kawe kata giwache ma 5,000 to aromo kode 5,000 no an go. Kendo muhimu ma sukari no be nitie, inyalo kawe kaluwore gi kaka in. To kadwa wuoyo kuom nengo mag gik moko minyiewe thurwa ka, ma ji mang'eny osenyiewo, kendo samoro kata kiparo gimo nengo ne tek. Ng'ato koni nodhi nyiewo gari maduong' ma tiende romo kama, winjo kikoni ma ato 23 million kata 30 million kata 60 kata 15. Neno ng'ato golo pesa kao. Ang'o miyo kao? Nikech oromo kod nengo no.
tiyudo ka in kokoni man wacho na pana mano to hewa inyalo nyiewo gari ma nengone ni piny nikech mano e kama oromo kodi. To samoro bo gari nyotami mirembi pikipiki nikech kanyo e kama oromo kodi. Samoro pikipiki be nyalo hewi mirembi e ndiga nikech kanyo e kama oromo kodi. Samoro ndiga no be nyalo tami miwach ni koro we awuotho gi tienda nikech ang'o kanyo e kama oromo kodi. To mano ok odwa wuoyo sani. Aseneno gik moko ma ji osenyiewo, lewni madongo kendo mabecho ma nengogi tek ma dhano osewuothogo. Gidhi e dukni ma nengo tek, Italian menswear. Giringo gidhi kuondego mondo ginyiew gik malong'o ma ginyalo wuotho ka giparo ni kanyo e kama giromogo. Winji, akadwari mondo awuo kuom nengono. Ada wuoyo kuom nengo mar warruok mang'ongo. En nengo ma sama nokele to oganda nopimore monwang'o ni gino ohewowa. Ndiko lerona ni jodongo mag polo 12 nogoyo mbaka ma giluongo jomoko ma gin 24. Giwacho ni nengo mar warruok ni romo nade. Notamo wang'gi ma gidong' kar kendgi ma gikwede ging'iyore kama kendo kamacha. Nyasaye nobedo piny e buchgi penjogi, wadwa waro dhano, to ere jal man kod nengo moromo waro dhano? Ere jal man kod gima dochul mondo dhano yud warruok, resruok ochako duogi irwa? Ji te mane ni e polo dhogi nomoko ma giling' pi, ng'ama nyalo wuoyo ne onge. Malaikni kuyo mako, piny kod polo kuyo nitie nikech ang'o? Injili okwamo, ng'ama dhi waro dhano onge. Piny dhogi omoko, onge gima sudo. Kech ang'o? Ogo bura mang'ongo, oket nengo mar waro dhano mondo dhanje koduogi ir Jehova Nyasaye. Ne ok en gima yot. Adwari ne pichano kaka chalo. Piny omoko, ng'ama waro dhano onge. Polo bedo moko, ng'ama dwa chung', ma dwa hedhore, dwa yalo wach kendo dwa kelo warruok maduong' bende onge. Dhoji okuyo te. Piny kod polo ochung', shughuli te ochung' nikech ang'o? Ogo nengo mar warruok, ng'ama nyalo chulo onge. To kawuono ka an ka tayalo gony ma oganda motwe nikech ang'o? Ang'eyo ng'ato. Awuoyo kama gi chir nikech ang'o? Ang'eyo ng'ato manochung' e lela kawacho e nyim oganda. Nochung' e nyim bura, owacho ni Ruoth winji, kata tek machalo nade, to an Yesu aseyie mondo adhiyo, mondo jal moyie kuom wach mayalo ne, jal moyie kuom wach matero mondo adhi apuonje, jalno kik bura loye, to bede kod ngima mosiko manyaka chieng'. Ruodhwa ochako wuoth ken kod chir, obiro molor e piny mondo obi oyalo wach makelo ngima noganda moyie. Mae wach ma kawuono keloni, kendo mae wach mogola kuma dakie mondo abi mondo awuo kodi kaminenoeri. Wach ni ng'ongo, wach ni nengo ne otamore achula. Jal ma nyalo hedho machul nengo ni onge, mak mana ndiko lerona e kind polo kod piny. Onge nying machielo miyude warruok, en mana nying Jehova Yesu Ratego. En ema en kod teko, nyalo ni e lwete. Kawuono kawuoyo kuome to ndiko lerona, sama nobiro kochako goyo nengo mondo chudi, oganda ma jo-Yahudi nonene ka nitiere gimoro modhi ketho, to polo nojiwe ka nitiere gimoro malong'o manodhi kelo. Sama nolor ka kochako tich, jo-Yahudi oramo ni injili ok yal. Wang'gi mako Yesu. Kama somo ndiko lerona, ne girwakone kandhu marakwar, ne giketone osimbo mar kudho, ne gijare ka giseye, ka gikone ni winjo ruodh jo-Yahudi dag aming'a. Ang'o momiyo ne gitimo ma? Ne giketho injili, ne gigombo ni injili mondo odure, mondo okethre, mondo kik war in minenani, mondo ka wawuoyo kuom warruok kama tinene mano gima onge nengo, mano gima useless ma ok ochuno, ma kata ng'ato ok owanyalo dak adaka. To winji, ok ine michako kwedo injili. Injili nokwedi ndalo machon, sama Ruodh obiro ka en kod teko maduong', Roho ma Nyasaye opong'e, owacho ni kata tek abiro waro dhano. Awuoro nying Yesu Maratego. Nobiro kod injili, sama nosidh kudho wiye, owacho ni mago duto te abiro kadho. Injili nyaka chopi sama
to kare ne ok en jaricho, to wacho niya, abiro kadhe mago duto mana ni mondo in minena sani mondo inwang' resruok. Onge kama chielo minwang'e resruok mak mana kuom Yesu ratego. Kawuono ka wan ka, to in minena sani chunya kona mondo awachi ni ka jachir, onge kama chielo, onge nying moro mosegol miyude warruok ka ok en nying Yesu ratego. Hosana matime lela ka ji neno. Ok en opondi. Nosande lela. Nosande lela. Ka ji neno e lela. Notimne marach. Ka ji neno e lela. Odiochieng' tir dhano neno. Isando Ruoth. Opad lembe koni. Pado kumachielo. Igweye kod tielo. Iseye. Ing'udho kuome olawo. Otendore kod wechewa matek mana wan go. Wacho ni onge wach. Abiro tieko wachni. Sama natieke morumo duto, tang'eyo ni nyithinda moyie kuoma noyud ber mosiko manyaka chieng'. Kawuono ka wan ka, tadwaro ni mondo akoni. Pilato wacho wach moro ni to kata kanono jalni to makosa to kayudo kuome, to oganda mok dwar injili goyo koko gi chien, guri agura bande gimoromogo. Oseketho oganda mathoth kowacho ni warruok gima duong'. Ochiero nyaka jok matho, nyaka jok matuoche ochango. Nyowaneno ka nyaka muofni gi rong'onde ochungo. Bende ne wawinjo kowacho ni hekalu onyalo ketho bang' ndalo adek to bichako gere kendo. Hekalu nokawa higni mathoth ka wagero. Jalni wuoyo nade? Owe nyaka richogi, to onge ng'ama nyalo weyo richo mak mana Nyasaye kende. Iwinjo gipimo Yesu kod Kaisar. Giwacho niya, ma ok en ruodhwa, ruodhwa en Kaisari. Tawacho ni karamo kawuono, ere kama iyude konyruok? Ere ruoth maka Jehova manyalo gik moko duto? Iluonge ni Yesu sana, ruodh lela. Aluoro Yesu no. Aseneno gik malong'o motimo. Chunya ogene gokinyi masani. Mama, akwayi kama intie, kendo abiro ni kod wach. Nengo no ok yot. Gima nokele ni mondo gonyie twech ma jasigu oseketie. Gigoye nengo mar warruok kaka chalo. Omuga nogo noting'o musalaba e lela. Nodhigo jakar anga wich. Nogure ayanga ka ji neno. Te wi musalaba kama nothoe no. Kapok chunyi ochot, nolando noganda natieko duto kuom duto. Manonyisa wach moro mopondo. Aneno kichwado jawar. Kendo boka mokwongo ndiko lerona ni nogolo fuwo kod kia ma ng'ato ok winji godo wach mar injili. Aneno boka mar ariyo. Yesu wacho ni boka mar ariyo no achango tuo mar kansa. Aneno boka mar adek ochango tuo mar okimi. Aneno boka mar ang'wen okelo gweth e dalani kod odi ka dala manosewiti mosewe. Boka mar abich wacho niya, abiro golo nyaka weche matek ma jasigu noseketo e dala. Rundruok kod ura kod ran mosemako dalani ok bigol kod ajuoga, tigolo kod mriemo mar Yesu ja-Nazareth. Maka ng'ato yie kuome to dimbo kendo wacho ni Ruoth, an bende gwedha kendo konya. Yesu jola to biro joli ayanga. Aneno boka machielo. Askari moro loso boka mar aboro. Owacho nabiro nege, anabiro chwade machuod chunye. Samotimo kamano to ok ong'eyo ni okelo warruok e dalani kuom bokane. Moriemo mar dende emolosi momiyo kawuono in kanyo kinyalo winja kendo kinyalo nena. Mano miyo wach mabiro godo ni chwero pi wang'. En wach ma ka ng'ato winjo to nyalo goyo machiwo monee kaka dalagi osebedo kachal. Kata en boma ma Nairobi ka to wacho kende owuon, to kata ka an ka tang'o masetimo manyalo miyo polo bed mamor. Ka onge gimisetimo tabiro ni kod wach manyalo miyo polo bed mamor. Yie kuom Yesu ja-Nazareth. Onge gima tame sani. Omuga nogo timo gik madongo. Gimisemanyo no ok ibi yudo kuom ajuoga, ok ibi yudo kuom jorieko, ok ibi yudo kuom jodongo. Ibiro yudo kuom Yesu ma ja-Nazareth. Askari moro mar jela oneno ono motimore e jela kama ne entie. Omako jotich Nyasaye motweyo gi nyororo. Owacho ni ok gibi wuok ka
omiye tich mar ritogi. Ka Pedro kod Sila to nindo piny, oganda motwe godo bende ni kanyo. Tiwinjo sama ne oneno onigi ranyisi ma wang' jogi otimorene, to wacho kendo penjo, to an mana askari ni, ere gima datim? Wang' oganda Nyasaye ochome tir. Koni ni winjo, in gi jo-odi ka warruok maduong' mondo tisi kawuono, mondo wach mineno wayalo ni in achiel kuomwa, eka in ko in minena sani be wachoni, in bende wachoni, onge nyalo, onge kuo, onge resruok, onge ber mibiro yudo ka ok iluwo mana kuom Yesu ma ja-Nazareth manyalo gi malo kod situation mari. Isenene kaka otek kendo isegone ji mbaka oko ni kata itemo to ok nyalre. Winji, abayie kodi ni kata itemo to ok nyalre, to jal moro nitie ma kimiyo wachno to biro nyaloni. Iwinjo, nyinge yom, nyinge ber, nyinge nigi teko, nyinge kelo geno, nyinge ni kod loch. Oganda mathoth osemanye. Paulo nomanyo nyinge no chieng' moro achiel kodhi e piny mar Damaski mondo odhi okethi weche madongo ma Nyasaye osekelo e gweng'no. Sama nowuotho noromo kod nying Yesu ratego. Yesu kone niya, iwinjo, onge kabirwange resruok iyudo mana kuom Yesu ma ja-Nazareth. Kawuono godiochieng', kawuono gokinyi akelo ni wach makelo ngima ma ka mama moro yudo to nyadimo neno nagoni Ruoth erokamano kuom setimona. Iwinjo nyako, iwinjo nyako, aneno kidhi sikul maber, digri in godo, isegombo ni bed kod odi to setamore. Iwuotho kuom jogi te, iya nono, onge kamiyude resruok mak mana ja-Nazareth. Yesu tich kama intiere no, gimene timono ok noresi. Gima biro resi en nying mwayalo sani mogwenyore kod gik malong'o ma dhano kwane e pinyni ni nyalo kelo resruok. Wach mwayalo ni, nying mwaluongo ni, nying mane kod ngima ema kelo resruok. Kata piny osejwang'i, ma piny ojari, ma piny owuoyo kuomi, ma ibo ng'udho kuomi olaw, ka giwacho ni onge gimoro minyalo konyo kata achiel. Winja bayie, giminya konyo to onge, to kiyie kuom Yesu ma ja-Nazareth, kiyie kuom nying ma kawuono akelo ni, nying no to long'o, nying no to timo, nying no to gwedho. Nanene chieng' moro dalawa ka piny ojwang'a, piny okweda, ka piny ok dwara, piny seya, piny nyiera, nadong' kachalo raura e kind oganda. Tawinjo naneno Yesu maratego bende olima e pacho. Yesu biro limi in bende. Awacho ni ka jachir, gimotamore atima no, gi riekoni no, wach mene matek motamore no, winji, aba neno kaka isetemo. Samoro bende sejiwi ni setemo ndi, kata kamano pok otimore maber. Ubed kata tuo ma daktari oseng'ade bura ni ok nyalre. Akelo ni ng'ato miluongo ni Yesu. En ok othiedh ga ji, Yesu nok thiethi. Be ok odonje historia mar tuo momaki. Yesu ma wuoyo kuome to chango, to ting'o malo. En ok odwa ng'iyo ni tuo ni daktari osewachi ang'o. Ok odwa ng'iyo ni fuo kod ran kod ura ma kod launi ng'ama nokele. Mago Yesu ok odonjie. En wach ni ka ng'ato yie kuom nyinge no, ka ng'ato yie kuome, to timo ne gik madongo. Nengo mwawuoye no, nengo no ratego. Nochulo nengowa, nochulo ranwa, nochulo ura marwa, nochulo gik moko te, nochulo dhier mane wan go, nochulo seyo kod ajara, nochulo lit mane wakadhe gi remo manochwere musalaba. Remo no pod ngima, pod tiyo. Jal moro amora modumbore remo ni kod ratiro mar wacho, waserito Ruodhwa kuro pi wuodhe mar ariyo, to ber mondo kaw oterwa e dala. Mama iwinjo, wach moro moni nindo, wach moro ka ji nindo, tipogo na ka winyo chako, kendo winy nyalo wuoyo ka giwero ni Nyasaye erokamano gokinyi. E kipenji ni kare piny oseru, ito ok nindo kata matin, nikech wach moro chando dhood chunyi. Nyawadu monindo godo kanyo to nindo matwar, nikech onge chandruok, wach machande bende onge, gima thago wiye bende onge, to ito ok inyal nindo nikech ang'o? Wach no thago dhood chunyi. Tawacho ni karamo sani e nying Yesu ma ja-Nazareth, wach no biro nyalore. Onge gima tamo Yesu. Kata osebedo matek ma ji oseng'ade bura
ni ok nonyalre e nying Yesu mayalo wachne, maseneno ka ji wacho ni nyingno ni kod teko maber ni janeno, nyingno biro chung' kodi kawuono. Ruoth miluongo ni Pilato oneno nyingno, pressure mar oganda morito tame yie kuom nying, to wacho niya, ato ok aneno gima rach kuom jalni. Iwinjo, adwani mondo agonye, dhano kona pana kik igonye. Iwinjo, akwayi kuom ng'wono, akwayi kuom hera kama initie, kik iyie mondo weche matek mwayalo gi kalni, to wachni mondo ogwedhi, wachni mondo riti, wachni mondo gonyi, wachni mondo ting'i malo, wachni okel gik ma onge dalani. Mane momiyo chunya nyisa ni winjo kaminena sani, in bende kinyalo dwaro mondo wachni eri mondo ogwedhi kendo lok ngimani. Ok ibi loko wach machielo, ibo loko gi nying Yesu maratego mwayalo wachni sani. Kidwaro to go chongi piny kama initie mondo wachni otimni. Aseneno kotimo ni ji, in be achiel kuomgi, obiro timo ni sani, ok kiny. En tim ni sani ka ng'wono mari obed. Yie kuome mondo ine ng'wono maduong' ma Yesu timo mondo in bende otim ni sani. Nengone no ok inyal nyalo, ok dichul. Remb Yesu ema biro chulo ni ura kod ran mosemako dalani, momako ndoani, momako biasharani, momako tiji, momako nyithindi. Emna remo mar Yesu manochwere msalaba kama intiere minena eno. Gwaga chongi piny ka in kod yie maduong' mondo ine gik madongo ma Yesu timo. Wadhi lamo Nyasaye. Wuonwa maratego, Nyasaye marebe manochwer nyalo loko gik madongo matek mabed mayom. Aluongo nyingi sani ne nyakoni, ne mama, ne jaduong'ni. Aluongo nyingi sani kijana ni, in minyalo mako bade kiwiro kendo iketho gik matek ma jasigu osetweyo. Gonyo tonde mag ura mamako dala ne kod odgi gi dalagi. Kel kwe kod ng'wono. Obedi tuo matek mosetamore, in minyalo changi sani ya Nyasaye. Obedi wach matek mok nyalre, ya Ruodh kinda ayie ni ok onyal, to iti nyalo imakne ya Nyasaye. Giomiyo piwang'e chwere no Nyasaye, yie mondo igol oko mondo ne badi maratego. Erokamano Ruodha, erokamano Nyasaye, isetimo gik madongo, tim nyadichiel kuom ng'wono. Nyasaye ok achuni, dwachi mondo timre, wawinjie dwoko nosetimore kuom yie e nying Yesu ma jawarwa. Amen. Mana kaka awacho kachako, ana nyinga Pastor Benard Otieno, ana wuod Wiso ta jakochia makamenya. Nyasaye nomiya ng'wono mar warruok kendo nomako bada komiya tich e ode mondo abed jadolo e ode. Akwayi sama wuoyo kodi ni, to antiere kanisa madandora ka ema tiyo tich Nyasaye, iluongo ni Foundation of Eternal Life Church. Amor kod oganda manyochung' kodwa e arambe mosebedo ka nitie wagoyo mondo wager godo kanisa maduong'. Ibe samo chuny nyalo waloni mondo ichung'e kodwa e wachno. Biya to kata ka ok ibiro, ora gima nitiere godo ma Nyasaye omiyi mondo wager godo kanisa mar Nyasaye. Wantiere phase 5 madandora, ka intiere Joy Villa, chung' kanyo, wuothe kabro no nyaka ichop skul moro ni Samlis Education Center. Gokona badi achich kanyo, gaga sime kanyo, abo direct mondo ibi. Warwaki mang'eny mondo watiti Nyasaye kanyakla. Bine gik malong'o ma Nyasaye timonwa. Nyasaye no mondo ogwedhi kendo mondo umi nikech jodolo ba wan godo kanyo kamoting'o owadwa Oyole, owadwa Awuonda, owadwa Barnabas. Biya watiti Nyasaye kod mine mamoko ma Nyasaye osekele kanisa. Be mondo ibed part of the team matiyo ne Jehova Nyasaye. Arwaki e kanisa, goaga simeno, gima in godo bende ora mondo wati tich Nyasaye. Nyasaye maratego mondo ogwedhi kendo mondo umi e nying Yesu ratego. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Achiwo